tingni wadwa we lwetgi. To gin ema ging'iyo nikech kosechopo klas 7 kit performance mar nyathi oseng'ere. Kochope grade 8 to tedore. Grade 9 ka to koro cheka chuth. Mamagi gik ma ka wachako chon to bro kelo yot. Nyao mapani samoro nitiere en ni ng'eny applications gidwa notim gi jonyuol. To jonyuol mang'eny chuny gi tho piyo. Nikech samoro janyuol to no koni ni kaw form 10 form page 3. Kakidwa jase. Yes, take. Penjo matindo mipenji gi nikech samoro ipenji kata ni what is the average income yuto mar oduni en adi e higa. To onge. Koro chako penjri koro matang' na duoko nang'o. Ipenji ni to e higni 9 ma nyathini ne ndiye sikul ni gik moko matindo michulo e skul gi no chulo nang'o. Ikia nikech samoro japuonj maduong' ema no koni nyathini riek, nyathini nyaka timang'o bede sikul ka. Koro ok riemb ni nyathi, ok kwae pesa matindo go jopuonje mabet kamoro to koni Victor ni riek, Victor ni ok nyoma dok dala nikech kodok dala to dhi enam. Kodok dala to donje boda, kodok dala to donje gold. Koro kik wayiene. Koro en obia skul ma gik mikwayo matindo gi to kare wang'e kaka watimo. Koro ing'eni janyuol dala kacha onge gi ng'eya inano ko penjo gi to tema ng'owa tame. To wabende kaka professionals koro wabende dwani watimie karwa. Ni sama process ni dhi mbele gi sikunde wagi to watudre gi sikunde wa. Kama ni some. Itimiang'o. Ipenje ni to kaka koro Bondo Primary. To Bondo Primary ka nyithindo manotimo penje ne ginadi. Tadima onge nyalo. To ere kaka ditim ang'o? Ditim. Wach magi mokalo. Bende aseneno ka wan gi jogweng' moko mobiro kanyakla. Wan kaka wan gi moro miluongo ni Gano Wacho. Gano Wacho ni en aput ma ka Gano Ward. Kendo beto lak nyaka wards mamoko bende. Ma iyudo ka nitire solro moro ma ji golo. Makonyo godo chiwo bursaries. Wan gi machielo mabende wan iluongo ni Luo Professionals. Dhoni en Mombasa. To biro ting'o oganda Luo ma olak e gwenge mopogore. Then wan gi mar Jokochia moro miluongo ni Kowili. Ma bende iga ka iga chiwo bursaries. Dibe ni en kinde mowinjore mondo ji odog e gweng' mondo aput moko ma ji dolo matindo makonyo kama rem nitiere gi gin bende lwetgi ochopie. VOJ biro konyo. Nikech kata kanyi neno moro manyocha ki nyaneno ni Auma Nyagoro. Auma Nyagoro. Magi initiatives mabeyo. Makibiri Ward ka. Makibiri Ward chande. Magi initiatives mabeyo. Nikech samoro pesa ma idwaro kuom nyithindo gi school VOJ ki ng'iyo e higa tigo tamsi gibech wuoche mirwako. Gi uniform. Tiyudo ka magi mna gik mitima ng'owa. Wahingo. So apani nyaka koro wa organize. Kochake gweng, tuwadhi e ward, tuwadhi e constituency, tuwadhi nyaka kata county. Tuwabedo ga guche moko matindo. Nitiere kamoro nyemba kaina ni osemienje kamoro kanyo wane Galan Obiero to gi Daktari Vitalis Ogola gere to gi Isaya Gwengi gere. Nye wapenjore ni to kanye waneno mar Auma Nyagoro ni. Nito e constituency wa Mabondo ni bende gi kaina ginitie. Bende mbaka ni nyalo go. Ma ok bed ni kore ing'iyo mana gulu mar CDF chande to gi mar county to gi mag gaf geregi. Bende wanyalo organize kiwan. Twayudo ni kuonde mamoko itime to in bende kore wacho ni un gi platforms mang'eny mitime. Gini koro nyaka watim mang'eny. Nikech mokwongo VOJ en ni CBC makoro lokre CBE ni. Ji mang'eny ok winje. Kata mana jonyuol ok winje. Jopuonj moko bende pod